Kwadhi e mago mag siasa, wadonjo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua omedo mako chung' motegno ni obiro yango nyinge jotelo mawacho ni noyako mwandu e sirikal mokalo. Gachagua mane wuoyo e nyasi mar alam e kar dak mar Roysambu e kaunti ma Nairobi wacho ni bura manoter e doho makwedo duoko mar yiero ne en mar chiwo thuolo ne achudhe moko e sirikal mondo oyak mwandu jopiny. E nyasi mar lamo e kanisa mar Jesus Winner Ministry e kar dak mar Roysambu e kaunti ma Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okawo thuolono mar singo fulelela nyinge jotelo moko mowacho ni noyako omenda e dero mar piny Kenya moyo silings bilion 24 mana kinde machuok bang' yiero maduong' mokalo. Omenda mowacho ni opandi e pinje maoko. Hawa watu walipora nchi hii, pesa yote ya Kenya. In the next few days I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. E limbe mare e kanisani, Gachagua osingo medo siro dongruok mag kanise pacho ka koduoko erokamano ne Jokristo kuom chung' kodgi ahinya to e kinde mag yiero mokalo. Hata tukiambiwa ati ndio tuendelee na uongozi tuachane na maombi, tutawachana na uongozi tuendelee na maombi. I want to tell our detractors in Azimio, we shall be in church every Sunday in the year, 52 Sundays in a year for the next 5 years. Bende ojiwo singo mane jatend piny Kenya William Ruto omiyo oganda jo Kenya e nyasi mar dhialo joma mine ma pacho ka mar duoko piny nengo kube mar gas e pacho ka ka bende osingo kedo gi kembe moko mowacho ni itayo e yor mecho. Mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu tano nne washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. Mambo ya maziwa tumesema there has been a monopoly by one person. Amenunua kampuni zote, anatuuzia maziwa, anatununulia vile anataka, anatuuzia vile anataka. We are opening up that sector for competition, ndio mkulima aongezewe bei na mtungi wa maziwa uteremuke. Gachagua nosir gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manokwayo Gachagua mondo oket tenge weche mag siasa oriw wi jo-Kenya kendo oket maino e bero ngima jo-Kenya. Your Excellency, the Deputy President, Wakenya wamechoka na siasa, wamechoka na siasa. Siasa tulipiga kura, kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi. Even the Bible says, "Come, let us reason. Come, let us reason." Ndio, hakuna mambo ya sijui mkate sijui nini, but let us talk. Hakuna kitu ngumu kutatua, kwa sababu Mungu ndo ametupatia nafasi. Bende okwayo Gachagua mondo osir rawere maya e counties duto ma pacho ka ok mana mago maya e alwora mar God Kenya kende. Kapod wamenyo ni mago mag siasa, Nyakoro Mgajwang' jatend